Duond bura mar UDA otegore gi paro manogol gi seneta Manandi Samson Cherargei e aput ma osebedo katayo twaka mar kelo winjruok e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho. Cherargei nogolo paro mar medo higni ma jatend piny Kenya bedogo e apis kowuok e higni 5 ma sani nie pend chike nyaka higni 7, kendo ni jatend piny owinjo chik oyiene obed e apisi no kuom terms 2 kama kelo higni go nyaka 14. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kata kamano wacho ni mano pach Cherargei owuon to ok paro mar UDA, komedo ni jatend piny Kenya luwo chike ma pacho ka mayiene bedo e apis kuom higni 5 mana kaka nokuongore. Kochamo muma kendo ni duond bura mar UDA sani odich mana gichopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Nyasi mar Kisumu Tourism Week koro iwacho ni en ranyisi